osebedo ka yudo pressure mathoth kata jopiny osebedo ka dhiere mar mondo mi chuoga put ma bende biro bedo ka puodho jokanyo mag IEBC. Wachaka nagi kanyo. Dibed nitiere iwacho ni light at the end of the tunnel. Erokamano, aparo ni onge ja Kenya manyalo bedo go paro mopogore seche gi Sharon ni IEBC commissioners no nengo bed ni wasebedo go. Nikech nitie weche mang'eny wach duol mar IEBC. Remember kata seche manyo wan gi ting mapek kaka piny Kenya e kinde ma Gen Z kata rawere matindo nowuok ka kwedo gik mang'eny e sirikandni. Moko kuomgi bang' monjo parliament nowuok modhi offices mag IEBC ka gidwaro ni mondo gichak process mar madhongere luongo ni recalling MPs kata jood bura mane ok gipar ni otimo dwachgi kaka jopiny. To nonyisgi ni IEBC onge manyalo timo mano. Mak mana ni nochopo kama koro nyo idwarwak Kindiki kar Rigathi, to IEBC nyo yudore manyalo timo vetting ma ter ng'ani. So okosebedo gima ber ni IEBC onge. Wan higa mar 2025 to wang'e ni 2026 bathe moko bro bedo campaign malich to ma 2027 to koro en chuny campaign ter. IEBC onengo bed ni seche gi ne ni in place kendo oseikore. Sharon, nitie gik moko ma seche moko kaka piny Kenya wawacho ni wan a sovereign nation kata wan gi lochwa ma marwa. To nitie gik ma hinyowa mamiyo kata lochwa ma marwa go tamore betie nikech samwa wuoyeni kapok wabedo gi IEBC nyiso ni wadhi bet gi IEBC maybe mid this year nikech kitambo duondni tim advertisement ma miji thuolo mar ndiko kwayo ma giyier jogo gitim selection ma ket gi panel mar interviews ma chop chieng' landi samoro wadhi chopo dwe mar 6 kata dwe mar 7 ka pok wabedo gi IEBC kata e kinde no ek wanyalo bedo gi IEBC ka gibedo sworn in to nyiso ni thin higa ni kata ginyalo bet mana gi dweche 2 kata 3 kende mar higa ni e tich. To mano nyiso ni gidong' mana gi 2026 mondo giket gik moko te in order mar election. To election marwa pek nikech wayiero kombe 6. So nyiso ni mondo gitim gigi e yo makare magibed gi time kata mar testing them matiyo gi mokti samoro bro bedo a challenge. To ang gibro float kendo tenda oko tiseneno kwa bedo gi trend moro nyaka ne wakel constitution manyien ni. Wabedo gi joma gero gima dhongere luongo ni our election infrastructure kagin jo oko ma ok jo Kenya ka. Mosemiyo wa challenge kata mane doho maduong' mamalo kwa giket wawacho ni wadwa ng'iyo result manie the famous server. To wasebedo ka moro chane jo UK o dissolve a court kiwacho chicken gate scandal. Mor jo France chano nyiswa ni jo France ne nindo otimofo manya wango mar Jimmy Kamago gi kiang'oni wakia. So ok wasebedo sovereign in nature. Wasebedo ka waluongore as a sovereign country to ok wan sovereign in practice. To magi timore nikech wadhi election ka wan ga hari. So sama wan gi hari nyiso ni pinje maoko kata joma oko go ema nyalo kelo nwa infrastructure maduoko chunywa ni ma wanyalo tiyogo. To kadine wanyalo timo gigo kata kendwa wan kata gi kembe kama nyalo timo gigo. To mano ne timore kadine bed ni wan gi IEBC in place ma kagitieko election ni ma jatend piny Kenya ochako tich to IEBC bendo chako tijgi kagi kore mos to nitie enough time. Mak mana ni sani kamwa gike to wadoka kacha nyaka bi wabwamany mana jobo oko ema bichak timonwa gigo maybe wabro gike do kendo manyokalo ni nyotimnwa gi jo Greece. Aparo ni wang' ni samoro wadhi yudo piny machielo to kapar ni en gimo nengo bende wanuoyo pile ka pile yiero ka yiero. Akeno mulini nene